twak moriwo kanyakla Azimio kod Kenya Kwanza chal ni nitiere tungni moro kanyo. Mheshimiwa Millie Odhiambo ni kodwa kae ne jaod bura mar Suba North kendo jakanyo no e duol mar twak moriwo Azimio gi Kenya Kwanza. Erokamano ahinya kuom miyowa seche. Erokamano. Gima ji penjo malich ahinya ni ang'o momiyo twak omoko, Mheshimiwa? Twak omoko nikech kan wadhi e buchego to waneno ka gima wane ma wadich gi bura molo jokeke. Kech gine mane gikwayo ni mondo wabed gi bura mondo wawinjre. To kwa dhi e bura kata koluong bura gibiro modeko, ok gidich gi bura, to ka gibiro to be gichal ka gima gin gi duonde ariyo. Tie joko manitiere gi wuodgi motelo negi gi wuodgi maluwe. Koro giwuoyo ka gima ng'ani niko, jomoko niko ni jomoko nikocha. To moloyo tik en ni gik ma anyalo wacho ni substantive. Ok gidwa ni wachopi. Gidwa mani kwa dhi to wacho gik matindo tindo kaka nwasom minutes mokadho. Gik moko matindo tindo mokony to nwadhi kuro wa joma dongo, wa jomosomo, wa jomor gi chama magwa, chama magi mondo wawach weche manyalo tero Kenya mbele. To anena kwa chalo jok maluorora alwora ma joma miela to kwachore mbele. Gichalo ka gima giketho sa. Giketho sa.